Familia moro e gweng' ma Kimalal e kar chung' od bura ma Soin Sigowet ywago ratiro mar wuodgi ma jahigni 28 mane owito ngimane. Hillary Kipkemoi wachore ni ne otho bang' monj mane otimne e od math moro manitiere Sigowet. Wuon Hillary mong'ere kaka Bernard Kirui wacho ni Hillary ne ogo gi ji auchiel e od math kata club ka iseye gi kuo e kinde mane jirende ne ne otemo reso ngimane kendo chwale e stesend obila ma Sondu. Obila ne ogolo chik mondo oring kode e od thieth ma Sigowet kama kata kamano kuom hawi marach nowito ngimane gi adhonde mag hinyruok mane oyudo. Kipkemo aliwawa tu na wakora na paa yenye alikuwa nayo ni ya mwenye paa ni askari wa polisi. So tunaomba serikali afuatilie hiyo maneno na wafanye hiyo uchunguzi haraka sana, ndio tupate haki ya mtoto wetu. Asubuhi tulipata ripoti tukaambiwa ako hospitali, tukafika alikuwa mochari, alikuwa amekufa. Na mtu wa mochari alituambia alikuwa bado hajakufa akichukuliwa huko. Kwanza kabla hajachukuliwa hospitali tunaambiwa alichukuliwa Sondu. Au wenye wanafanya hiyo paa wakaandika ripoti ya kwamba yeye ni mwizi, aliipa pesa. Na mtoto wetu sio mwizi, hajai chukua kitu. Hakuna mtu mwenye ameibiwa kitu na mtoto wetu. Aliuawa kama mnyama. Aliuawa juu ya hiyo, walimsingizia hajalipa nyumba na alikuwa amelipa. So what we are advocating for is we need justice for him. Tuko wapi kwa hii serikali? Tuko wapi? Murkomen, watu wako wanaumiza watoto wetu. Murkomen, unatuona? Sisi ni wamama. Tumbo imelia. Mahali mtoto analala, tunasikia uchungu sana. Assaulted and succumbed to injuries. This happened on the night of 20th this month, this year, at Sigowet.